confidence of the people that we serve. Paro mopogore opogore medo wuok kaluwore koda men mosenene kinde tenda piny owacho kod migao mar doho. Jakom riwruogo kinde pachoka LSK Eric Theory onyiso jatend piny Kenya mondo mi oluw chike e chwalo ng'ur mare ewi jal bura mora e kinde ma jaod bura ma Ugenya David Ochieng ojiwo tend Kenya kwanza mondo mi one ni mibadhi oked godo e bede migepe duto mag piny owacho ma ok mako amen gi doho ma pachoka kende. Jafwambo George Bati ntiere kod ler mathoth. Seche manok bang' jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni odhi donjo ne achiel kuom jal buche ma okoni nong'ado buche ang'aya ewi buch omenda ma piny owacho mokalo ne okoni ne ok oyude yo maler. On Thursday this coming week at 2:15 I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. Huyo judge through corruption declared my hard-earned wealth proceeds of crime without giving me an opportunity to be heard. Jakom riwruok mar okinde pachoka Eric Theory owuok tung' mosuo kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka okoni Gachagua nyaka ng'e ni chik dwaro ni mondo chwal jal buche ma ichich ni onge kod bidhruok ni duol mar jal buche JAC ma ok dhi achiel kachiel e doho. I've heard the sentiments that were made by the deputy president, and I thought to myself, I mean, if you have evidence of corruption in against a particular judge, no, you just present it to the Judicial Service Commission. You do not need to, go and make public pronouncements. But let us wait for that and see what happens and the substance of those allegations. E kinde no jaod bura ma Ugenya David Ochieng ma bende achiel kuom jokanyo mag Kenya Kwanza onyiso tend sirkal mamalo mondo oked kod mibadhi kochakore e piny ma ok ging'iyo mana bad migawo achiel. Corruption in this country must be fought from its roots. The only place where sikubaliani nao kidogo ni kwamba hii mambo ya hongo, corruption, haiko kwa judiciary peke yake, iko everywhere. So corruption will be fought in parliament where I sit. It must be fought in the executive. It must also be fought in the judiciary. Let's not focus on the judiciary alone. Let us target every arm of government so that if parliament is rotten, we deal with it. If the ministries are rotten, we deal with it. If judiciary is rotten, we deal with it methodically. Ochieng ma oloso e kinde chiwo sir mag somo ne jopuonjre kar chung'o od bura mare onyiso jotend Kenya Kwanza ni en wichkuot sedo gi nying joal buche rombe mag siasa ka iseyogi ewi mibadhi ka odwaro ni lwenj mibadhi ked godo kaluwore kod dwach chik. I would advise my fellow colleagues in Kenya Kwanza that we erode confidence of the public when we start naming individual judges in our rallies and public appearances. Our judges are not elected. Our judges don't have a platform where they will defend themselves. I want to request the president, I want to request the deputy president, and all of us in Kenya Kwanza on fighting corruption judiciary. I'm with you, but let's not go on a mob lynch spree where we name judges in a public rally. He has no place to defend herself or himself. Moko kuom jopiny bende dwaro ni tend piny kod bad migawo mar doho bed gi winjruok ka gikone ywaruok e kind bede sirkal ariyogo dhi thiro chenro mag dongruok. Wakae chini wao kiwao ili waweze kuelewana, kwa sababu mwisho wa siku mahakama ndo inatoa uamuzi ama ndo inapitisha jambo. Miki maoni yangu ningesema kila pande moja heshimu mwenzake. Rais kama sura ya taifa anafaa kuheshimu maamuzi ya mahakama. Mahakama ile ilimuidhinisha kuwa yeye ndiye ameshinda, ndio same mahakama leo anaigeuka. Kakoro amene kind tend piny kod bad migawo mar doho medo nyuolo paro mopogore opogore. Luoro nitie ni baruok wach ma kamago nyalo thiro kenge mag dongruok kendo duoko chien olemo ma katiba masani osenyago. George Bati, Ramogi TV. Skunde mopogore opogore mag sekondari pachoka ochaka yanga